Atiri nyaka weche mag ohala kama kambi ma ochung'ne tayo wuodhe mag gach reru mano Kenya Railways koro wacho ni geche manyien osechak nyiewo mabiro ting'o jowuoth e reru mawuok Nairobi nyaka e boma ma Kisumu kaka yo mar bero wuodh gach okolono mane oyaw kendo e giko mar higa mokalo. Edwin Okoth ne obet piny kod manager ma ochung'ne yore mag wuodhe reru e kambi mar Kenya Railways mano Tobias Otieno kendo omiyo waler mathoth. Bang' chungo wuodh gach okolo mane ting'o jowuoth kod osigo kowuok e boma maduong' ma Nairobi nyaka Kisumu kuom chiegni higni 13, Kenya Railways koro wacho ni chenro nitie mar ng'iewo geche 16 manyien kama 4 ibiro kete lain mar Kisumu. Manager mochung'ne wuodhe mag gach okologo koro wacho ni jowuoth biro neno pogruok. Geche gi biro konyowa mondo mi obed ni koro wanyalo wuotho mapiyo moloyo kaka ne wawuotho kachon. Kane wachako gi geche wa mane machon ne wakawo seche 12 kiwuok Nairobi kidhi Kisumu kendo kiwuok Kisumu kibiro Nairobi. Ka koro wadhi tiyo gi geche manyien gi koro wadhi kawo saa matin. Odhi bet kind seche 10:30 to gi seche 11. Bang'e kaka wamedo dhi mbele wabiro neno kaka wanyalo timo improvements moko e line mondo mi waneni wanyalo kata kawo seche 10 meno bed ni mang'eny mogik. Kenya Railways bende wacho ni chakore dwe mar 7 higani wuodhe mag gach okolo e kind bombe ariyogo ne oloki mondo mi jowuoth kod johala thuolo maber mar timo tijegi godiechieng'. Garino bende wachore ni ne olok wuodhe kowuok godiechieng' nyaka gotieno mondo chop Kisumu gokinyi kama koro bochiwo thuolo mar yawo reru madhi Butere ma bende chano chak machiegni. Joma ng'eny ma wuotho gi gari gin jomoko ma thothgi gin jo ohala koro gidwaro ga ni ka gichopo kuma gidhiye to gidonje tijegi. Gari mane ringo godiechieng' ne tero ji to chopo godhiambo. Koro samoro ka in ng'ama ne dwa dhi Kindu Bay, idwa dhi Homa Bay, idwa dhi Siaya, idwa dhi Butere, kichopo godhiambo saa 12 kata saa 1 to iyudo ka koro kaka inyalo wuotho tek. Inyalo tiyo tijeni mag odiechieng' te koro keso gik so odhiambo to iwuotho ibiro Nairobi kata ya Nairobi dhi Kisumu ka ikichopo kocha godiechieng' inyalo bedhi mbele gi tijeni mamoko. Tobias bende wacho ni wuodh gach okolo sani koro osechak tud kod wuodhe mag yore nam kama meli mar ariyo sani igero mar ting'o osigo madhi Uganda. Ne jowuoth chenro dhi nyime mar loso dhowedhe mopogore opogore ma ibiro mi weg meli mag ji giwegi mondo ting' jowuoth kuondego. Port ma Kisumu ok ti kende, port ma Kisumu nitiyo gi kuonde mamoko ma meli ne chung'e kachon. Magi nitiere Kindu Bay, nitiere Homa Bay, nitiere Mbita, nitiere Karungu, nitiere Asembo Bay, nitiere Sio Port. Magi te ne wasewuothe ma wang'iyo. Kada wasewuotho gi jo KPA ne wawinjore kodgi kendo gisebet gi mpango mar mondo mi los piers mantiere kuondego te. Inyalo wuok Homa Bay tidhi Asembo, inyalo wuok Mbita tidhi Asembo, kia Asembo inyalo dhi Kisumu kata samoro inyalo wuok Sio Port tidhi Asembo kata wuok Sio Port tidhi Mbita direct. Kenya Railways sani ni kod gari achiel mawuok Nairobi tich abich kendo wuok Kisumu Jumapil godhiambo kama wachore ni ka kwan mag jowuoth omedore to kwan mag gechego bende biro medi. Edwin Okoth, Ramogi TV, Nairobi. Nyakoro magajuanga mano jafambo maro Edwin Okoth kanyo mabende ninjo kada dho manager mano mar kambi mochung'ne wuodhe reru e kambi mar Kenya Railways mano Tobias Otieno. Katika mano kinyi makawuona ntiere gi Edwin ka Edwin oyawre ichio nade iseloso gi Tobias Otieno mana kanyalo penji mathoth ang'eni wuodho kolo mano gari mar reru gachokolo mawuok e county ma Nairobi kadhi Kisumu no chaka Yanga kata mnano yawa Yanga e dwe mar 12 mar higa mokalo nyaka sane joka Tobias wacho ni gichano nyiewo geche moko mag okolo dibed ne gisenyiewo kata ka gisenyiewo adi to bende kata mna wuodhe makaw kawuok Nairobi nyaka Kisumu en seche mar heo 10 anjo kanyo kwacho ni siasa maro mapar kata mana 11 bende geche ma ibiro nyiewo biro konyo mar chwalo seche makamago mar mondo mibed matin. Erokamana inya Sharon ageno ni imbe ichio maber. Kaka ne watwak gi jo Kenya Railways wachore ni gichano ng'iewo geche 16
ang'wen oseng'iew kendo ang'wen go gidwa mana mondo tiye yo madhi Kisumu. Reru madhi Kisumu kata yo gach okolo madhi Kisumu nolor higni 13 kuom higni 13 mano chakre higa mar 2008 nyaka higa mokalo. Koro bedo ni notimore kamano, reru noseti gik mane itiyo go e reru kanyo noseti mang'eny. Koro nyaka ne ng'iew gi kata ne los gi kende yo makare mondo ka giti. Koro chakore Disemba kata dwe mar 12 higa mokalo, ywak osebet ka jopiny neno ni gach okolo mawuok Nairobi kadhi Kisumu dhi gi seche 12 to nitiyo kode godiechieng'. Koro para kiwuok ka gokinyi saa 1 to ang' ni chop Kisumu godhiambo, manyiso ni in onge gimitimo chieng'no, in e gach okolo iwuotho. Koro dwe mar 7 ma en dwe ni ne gitimo lokruok kendo koro gach okolo dhi gotieno. Apani mane Midusa Tobias Otieno temo wacho kanyo ni bro konyo johala nikech johala dwa ni giwuotho gotieno, kochopo gokinyi to en e chiro uso. Kamano Sharon. Erokamano ahinya Edwin kuom lero wach ma kamano. Nyakoromo Gajwang' report mar Edwin Okoth bende bakelo e giko mar chenro mar weche manyien okinyi ma kawuono. Chenro pod yelach mabiro bang' ma en nonro mar gazet